gi future ma onyalo chung'nie nyathi mong'e ni piny chal nade. Japuonj, erokamano ahinya. E kinde ka kinde ka itimo penj to samoro iweyo ting' ne janyuol, iweyo ting' ne japuonj. Ahinya samoro ting' ne japuonj tiyudo ka samoro weche bedo matek kendo ji penjore ni dipo ni wach mar penj ni en mana gir sirikal nikech koro kogole to wacho ni ndalo ma nyithindo timo penj koro wewe lwet jopuonj. Ting' mane ma jomoluoro kuonde ma jopuonjre gi wuokie, the society kata the community, ting' mane ma janyuol ni godo sama ikruok ne timo penj machalo kod ma gin ang'o gine ma nyaka winjo bed ni mondo nyathi odhi otim maber, mondo nyathi odhi otim kaluwore kod nyalo mare, okenge mag winjo bed ni keto. Mokwongo janyuol ok onego bed ni nikech nyathi ni en nyathi modongo e lweti, en nyathi monego ing'e ni nyathina ne chakre nochako dongo e lweta, odongo e kiwango machal nade, en nyathi ma nigi growth machal nade. Nyithindo pogore, ok inyal pimo nyathi achiel kata ka bed ni magi nyithindi te, ok inyal dwaro ni mondo gitegi chal nikech mano ok nyalre. Koro ing'iyo to ing'e kak ability ma nyathini kaka onyalo timo kaka en tie, ma kata kodhi timo penj ok ibed gi expectation mokalo giming'e ni nyathini nyalo bedo godo. Emomiyo koro ing'iyo ni to nitie kuonde ma nyathini nyalo lonye to nitie kuonde moko ma nyalo tame. Yes. Koro kik ibed abeda ni idwa ni dir nyathini ni mondo otim gik ma ok nyalre, gik ma ngimane po osetemo to ok dhi tiyo. Koro onego bed ni in ikonyo nyathini e kuonde ma en gi lony, ma en gi teko, iluongo ni strengths. Kuonde ma en gi strengths itemo konye ni mondo kuondego onyae, wuoge, obed ng'ama inyalo neni kato no wuok maler. To kuonde mineno ka nigi weakness, kata bed ni idwa konye to ok ni gin kuonde mi concentrate. Kata gimoro ni wacho niya, yes, ni nyathina ateri e skul ni mondo ikal penj. Achulo ni pesa mondo ikal penj. Achulo pesa, ne tiyo gi pesa mang'eny mondo ikal penj. Mano kik bedi. Nyathino onego bed ni en odhi e klas, nitie gima onyalo timo maber ming'eyo. Nyise ni nyathina awei thuolo, agoni dhi tim penj, itime yo malong'o to the best of your ability, to abro miyi kony moro amora midwaro. Be seche moko be janyuol wacho ni abro lemoni mondo itim maber. Nyathi bedo gi encouragement mong'e ni gini ok en gimiluongo ni a matter of life and death. Ni kama kakalo to jonyuol na bro kawe matek. Janyuol chiwo environment maber ma nyathi ong'e ni an gi support ma janyuol gi ability ma an godo, ma kadipo ni kata ka timo penj to janyuol ong'e ni mae ability ma an godo, mae area na mar strength to mae area na mar weakness. Aparo ni kama notimore to nyithindo be biro bedo in a very relaxed manner. Be ok gibedo gi tension moro mabiro ga seche mane ka ng'ato dwa dhi penj to koro ina tense, nyathi ok dwa chiemo, nyathi osiko kata odang' ni adang'. Mago koro rumo, koro nyathi bedo gi concentration ma pache ni kama penj nitie cha. Ena penjo wach mar jonyuol kachiel koda kuonde ma nyithindo gi wuokie. Rem en gimoro